Gimo idho chunya onge gima mora nkeka wadwa wuoyo maber. And paro ma wan go gi kwanya loga bedo nwa wacho gi kama pile ka pile. Twanya dhi mabor kaka oganda. Nikech ing'eni bedo ni nitie problem moro, nitie gap moro between leaders. Kamini kinde jotelo gi jopiny. Emeno kata sani nitie group moro kama biro mar vijende. Kendo kasa moro jotelo tinde luoro kata mana dhi liete ka gionge pesa. To gimomiyo matimore en achiel, but ni jatelo ni Nairobi ka, to japiny ni Kisumo, ni Migori, ni Siaya kocha. Toro na kode liel kende. Onge function moro amora. Kok liel to functions mag public mag president obiregi. Kanwa no gimoro chak sani ma Sudi gini MP ma Kapsaret timo cha. Yes, gimanye Sudi timo Kapsaret. Ne wabedi gimiluongo ni town hall meetings mag vijende wagi. Nikech wasebedo opposition, ngine jaluo sebedo opposition chakre 1963. Nyiso ni sirikal ni kata sani chunyo opposition jomoko ndima pod ena sirikal, but kingado rembe to pod chwiro opposition. Nyiso ni sirikal ok winji. Ena kanyo ni koro samoro PS oero Raymond Omolo, oero Mbadi, oero jomanie sirikal, lakini kipenje ni sirikal ena to konya define ni gima sirikal en. Gimokoro onego timre na chiel. Sani monego obedi gi nikech wan gi elected leaders from governor nyaka piny MCA ka. Ingeni PS ma jatenda ok nyange problem ma MCA ma japiny ma Kanyarwanda ma Kalda e Migori kucha winyo. Inso ni MCA ne monge problem japiny. Kwanya bedo gi discussion ni MCS bedo gi round table. Magi wacho ni kawuono kaka MCS ma for example Kisumu County wadhi go bura gi jo Nyalenda mondo wa nikech be okinya ndiko jite, but ka gimaga ucho wacho kan ti jomonego bed empowered. For example nje no gima ne GPS otimo Kisumu, nitie group mancho mi pikipiki, jomoko ncho mi tuk jomoko no mini san. Nyiso ni jite ok nyal jite no ko chwe mondo bed office. Nitie jomoko magin jo pap, nitie jomoko magin jo wala, nitie jomoko magin begin mana joma tiyo matek, tije lwedogi. So Nyasaye chweyo ji mopogore kaka gichiemo. So jite ok nyal bed office. So kana nafasi nitie moyudore mar office, to wacho ni ji adi moketi office. To jowa bende nigi chuny mar timo ma osako. King'iyo jowa manitie e sirikal, be gin gi chuny mar timo ma gichiwore gadieri giwacho ni ma wadwa timo nikech ok abideo ni ma en nyathi ng'ane nokogona kura kata nokotimo nang'o, ma e chuny mar adwa ting'o godo oganda malo. Ok abi wuoyo jowate nikech sama nya wuoyo gimo kang'eyo. But abiro wuoyo ng'ama ng'eyo mana asebedo katiyo ne. Miluongo Dr. Raymond Omolo. Kawuono asetiyo kod higni 2 gi nus. Ang'eyo jomosendiko. Anyalo kwano ka across. Ang'eyo jomosemako bade nikech ntiere ngene en ok en appointing authority. Onya mana mako bade ng'ato ni kawuono awinjo kamoro ka makna bade ng'ane. To I believe ni nyaka nche mbade donjo office, nitie jomosemako bade gimoketo kamoro. Ang'eyo ni nyaka nche Wandai donjo office, nitie jomosemako bade gimoketo kamoro. Ang'eyo ni nyaka nche nani donjo office AG, nitie jomosekonyo. Giwa bunge wagi be okoda machagi wate, but the problem wan go. Yes. En ni ere kaka wanyalo konyo ka sane affordable housing nani wacho maber kabisa. Oket gimiluongo ni boma yangu. Nyiso ni en kama kidhiti ilogin. Tingine samoro yudhe wa mang'eny gi ma samoro konyo wego lweny gi. Ok wadwa nyiso gi ni ere kaka nyayudo ot. Koro ngene wacho odwaro ot orito mondo obi miye to jomoko to login kawga. Koro chieng' ma utego serumo to ute moger kata mana Kisumo ka. Iyudo ka onge ja Kisumo modhi moyudo ot kanyo. To gimomiyo ok oyudo ot, yes. MP mar the area mar chuny town nokonyiso gi ni koro mondo oyud ot ka timuru kama mani wasegero ot wadhi miyo ot. So wala gimiluongo ni public participation. To gino konego tim, gino Kenya kawo inga ma PS mar housing. Ni wuok Nairobi data wacho no gino. Gini en MCA, MP, dong sane wane sirikal wate. En governor ma kodhi eliel to wach ngadi chung 2027. Sani 2027 go awe mondi. Wawach ni sani sirikal nitie wan gi affordable housing. Ere ka jo Kisumu nyayudo affordable housing, ere ka jo Mabenya nyayudo affordable housing, ere ka jo Migori nyayudo affordable housing. Kan tire tich. I believe ni kata NYS kan chichiwo ka MPs gini ga slots. Mana ka sani ji okgore, sani ba ji ni sirikal, MPs nigi slot. Sani budget chairman wan gi atandika. Gimikete budget, MPs gini gi nafas no. So onego gikaw information ni be. Gimi ja piny mane piny ni mondo ng'e ni an ok ariti mana MP chieng' liel Saturday. E kodhi onyisa ni mondo wadwa goga ucho. Nicholas,